owuok kaunti ma Kisumu dhi ne Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay otelo e kwan mag nyithindo mag kiye. Makalore ko report mar chal mar ngima oganda mano ogol gi bad migao magolo nonro mag kwan oganda KNBS. Kaka Judith Omoni lero, 50 kende mag nyithindo mani piny mar higni 18 ema odak kod jonyuolgi. Nonro no ma ogol kod piny owacho yango ni moheo 30 mag udi e pachoka otelnegi kod mine. Thoth udi ma mine ma otelie yudore e gwenge kipimo kod bombe. Ma nyiso kwan udi ma wuone onge. Nyalo bedo ni wuoro ne owere kod miyo kata wuoro ne owito ngimane. Ripodni ne ogol gi duol mochung' ne kwan mag oganda e pachoka. E Kenya mangima, 19 mag nyithindo mani piny mar higni 18 gin kiye. Ka nyathi nyalo bedo ni onge gi janyuol achiel kata jonyuol duto ariyo. Ka 1 mar nyithindo go to onge kod mine gi wuonegi duto. Kaunti ma Homa Bay ema otelo e pachoka mangima kod kwan mamalo mag nyithindo mani piny mar higni 18 to onge kod jonyuol duto ariyo. Kaunti ma Vihiga kata kamano otelo e kwan mag nyithindo ma odak kod ji ma ok gin jonyuolgi, ka Kiambu to ni piny mogik kirango nyithindo ma ok odak kod jonyuol. Bende ripodno yango ni e Kenya mangima 53 kende mag nyithindo ema odak kod jonyuolgi duto ariyo, ka kata nyithindo ma pod ni kod jonyuolgi duto 11 ok odak kod jonyuolgi. 23 odak mana gi minegi ka wuonegi to odak kuonde moko. Dongo mar nyithindo, somo margi, ngima margi oyiengore kaka gidongo. Miyo lipodni nyalo konyo e keto chike mabiro tayo kaka nyithindo owinjo dagi, ahinya to mani piny mag higni 18. Judith Omondi, Ramogi TV.